Riwruok jopuonj primary pacho ka endi man miluongo ni NAT koro oro ote margi mar kuyo kotenore kod tho mar Albert Ojwang ma bende ne puonjo e kaunti ma Taita Taveta. NAT dwaro ni nonro tim matut mar yango joma notudore gi nek mare. Kwayo ma kamano bende ema nochwal gi Jokedne ratich oganda mani Homa Bay. Nyakidi nigi ler mar wachni. Kaka yorno mar chung' kanyachiel ganyuola, riwruok jopuonj mar NAT nooro ote mar kuyo kod lit tok tho mar Albert Ojwang otieno mar tarik 8 dweni e tesend obila ma Central tok kanomake kod obila e kaunti ma Homa Bay. Ojwang ne japuonj e skul moro e kaunti ma Taita Taveta. Kaluwore gi ote mar jagoro mar NAT Collins Oyu, onge ketho moramora madimi ng'ato wit ngimane e lwet obila. Wirani tij obila en chiwo arita ne oganda duto. Omedo ni tho mar Ojwang e lwet obila medo nyuolo paro kendo nyaka kete lai nonro ma tho mare. Kwa machielo, moko kuom jopuonjre mbalariany ma Pwani kama Albert Ojwang nosome nowuok oko mar kwedo kendo wito mabor lipot mane obila ogolo e wi tho mar Ojwang. We are saddened by what has happened. And to make matters worse, as youth, at the moment I can confidently say that we are living in fear. We live in a country whereby it's more safe to be taken by criminals or robbers rather than by policemen. Being taken by police to go answer questions is not a crime. People make offenses, they're taken, they go to the cell, they're booked, but being taken into a police cell and then not coming back alive, now that's something that's questionable. Kagiloso, jopuonjre go mako chung' motegno ni bad migao mar obila nyaka tim nonro mapiyo mayango tho Ojwang. Wirani onge yo mane onyalo goyo wiye e korot ma tesend obila en owuon. Upon investigations not to be done for years, but as soon as possible. We demand justice. We demand to know what happened to him. You cannot just tell us that he shook his hand, hit the wall, then unfortunately died. We need clear information on what transpired to his death. Tena tunahitaji kama wanafunzi wenzake na alikuwa among us, tunataka justice ipatikane. Si kwa mwanafunzi mmoja tu ameuawa hivi tunyamazie. Sisi tunataka justice. Ekinde mamago timore, jogo makedo ni ratich oganda e kaunti ma Homa Bay ochiwo duon gi ni mondo oriembe tich Jalup ogai mar Obila Eliud Lagat mawachore ni emano chwalo ng'ur ni Ojwang ne ndiko gigo maketho nyinge e mbui. Ni mondo wakwer e yo makende ahinya ni ok en gima ber mondo mi obila dhi e dala ng'ato mamak nyathi ng'ato magitere sel e gikone to iyudo ni nyathino koro tho. Wadwa ni mondo wakwedi e yo makende ahinya ni ok en gima ber ahinya mondo mi otimre. Kotelnegi kod spika mar bunge la wananchi e kaunti no Walter Opio gikoni Lagat ema owinjore kauting e wi tho mar Ojwang. Nikech gima notimore en ema nyinge iluongo ni notimo gima chalo kama endi, nikech en ema nooro officers mondo bi otim gima chal kama. In fact, nyaka joma noor onego bed ni osegole tich, ok mana joma ni Nairobi Central Police Station kende, nyaka DCI, nikech joma nobiro ka kao Ojwang gin DCI. Gimbende onego ket gi thenge. Onge ng'atno manigi ratiro ma to deprive somebody's life. Nikech ng'iya nena kaka warito pesa. Pesa kolal kata mana ka en 20,000. Jogo biro gi nyamburko ma kila ng'ato ringo kamora mora. Why should that one happen on money but not on life? Mamano be nyisa ni wadwaro ni police station nyaka bed gi CCTV cameras. Then mara dek police officer ma biro arrest ng'ato nyaka bed gi tag mare, gi serial number manyiso ni identification card mare nyiso ni namba ne nadi. Ok wadwar wach mar police rwako nanga civilian. Gimedo bende ni jatend piny William Ruto nyaka wuog oko maneno ni ngima oganda jo Kenya oriti makare mana kaka ne okuongore kendo singo kane okawo telo. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga